Kapod ntiere weche mag Albert Ojwang maneno gai mar doho Justice David Maraga okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogol chik kendo kawo okang' kotenore kod nek mar Albert Ojwang ka oyango ni ting' duto kod seyo biro rumo e apise. Maraga wacho ni jatend piny onego koro gol chik maneno apisas duto motudu kod nek no iteng'o lwetgi mogo kendo nonro makare itimo kokang' mar chik ikawnegi. Oyango ni kaka pile jotelo mitudo kod nek kama oting'o jalup Inspector General Eliud Lagat kod jalno bende ochung'ne okwach kich Amin Mohamed. Gin mago monego bed ni oseteng' lwetgi mogo kowuok e apisigo kendo nyiso jopiny adiera kolero ni gigo mane gisenyiso jopiny duto yangore kaka miriambo kaluwore kod kaka nonro dhi nyime. Nolosi kinde manotero kwayo paro bila maduong' e pacho ka mano Vigilance House e boma Nairobi kogolo kwayo mondo mi nonro tim mapiyo kapok ochopo tarik 25 dweni e wi nek duto ma apisas mag obila osebedo ka timo e thuolo mar higa achiel mokadho.